Ji mahawalu fang'wen witongi magi higa ka higa e masira mag apaya e pacho ka ma en kaluwore gi nonro mar bad migawo mochung' ne chenro mag rito ngima jowuoth e apaya NTSA mawacho ni giseketo ikruok mag thiro masira ma kamago. Judith Mondi miyowa ler. Donald Kosgei wuoyi ma masira mar apaya ne oyudo ka en jahigni 16 kende. Pod picha mar masira no neno e wang'e. Masira mane ok onego wadgi wuon mare kende to ne omiyo en owuon chal ni mar wuoyo lokore nyaka chieng' kawuono. This lower jaw did have teeth. 4 or 5 on the lower jaw and this one. All of them are artificial. And remember, I'm 16. The age where you look for your first girlfriend. Thoth ji malero sigandgi mag masira mar apaya koni kata bed ni negitiyo gi omenda mathoth e timo thieth, buchegi mantie nyim doho ok osego okang' manyago negi olemo makare. The case that was brought before the court to date, nothing has been solved. We need to do something. Kama ni report imetoka police, inakuwa CC'd to judiciary, inakuwa CC'd to NTSA and other authorities. Juu hizo report zote zinapotelea pale nje. Na sisi wananchi ndio tunaendelea kuumia. Giduto ne gitua kilaro mar doho ma milimani kumane bad migawo mochung' ne chenro mag rito ngima jowuoth e apaya NTSA obago nyasi mar paro jo Kenya ma oseyudo midhiro mag apaya. Jalup director e apis mar jong'ad buche Victor Mule okoni buche mag apaya okawo atamalo 50 mar buche duto e nyim doho. Traffic cases form close to 50% of all cases registered, criminal cases registered. As an office, we have sensitized all our prosecutors on the need to fast track on traffic cases. Lipot mar bad migawo mochung' ne chenro mag rito ngima jowuoth e apaya yango ni chakre dwe mar achiel nyaka tarik 17 mar dweni maromo ji 18,474 ne ohinyore e masira mar apaya. Ji 4,103 ne owito ngimagi, ji 8,371 ne oyudo hinyruok mokalo ka maromo ji 6,000 to ne ok ohinyore ahinya. E kwan mar ji mane owito ngimagi, ji 1,486 ne gin ji mawuotho gi tiendgi, ji marimba apiko 1,085, jowuoth ma ikowo 721 kod joriemb geche 378. As NTSA, we do acknowledge the need to do more in reducing fatalities on our roads. Vulnerable road users, including border riders, pedestrians, school-going children, are paying the highest price. Lakini watu wangu wa pikipiki na wanduthi, nyinyi ni watu wetu, mtafuata sheria. Mambo ya kwenda anti-clockwise kwa roundabout, muache. Jang'ad bura e doho maduong' Richard Mwongo mane loso e lo jong'ad bura ne okoni giseketo chik ne jong'ad buche duto mondo ne ni buche duto mag masira mag apaya ok otieko higni 3 e doho. We are working with all the actors in the justice system to ensure that no court case should take more than 3 years on trial and 1 year on appeal. Judith Mondi, Ramogi TV, Nairobi.